Ka odhi e gwenge mag Nyatike, jaod bura machon ma Nyatike Eddie Komondi Anyanga okono jotelo moyier e gwenge mag Nyanza ahinya to governors mondo oti machiegni kod jatend piny owacho William Ruto mondo mi giyud dongruok. Anyanga wacho ni gwenge mag Nyanza ok yud dongruok ma oromo nikech moko kuom jotelo mane oyier obalo kod jatend piny Kenya William Ruto kendo gisiko mana ka giwuoyo marach kuome kinde duto. Owacho ni jatend piny Kenya oseloso yo makare mar chwalo dongruok e gwenge mag Nyanza ka bende wacho ni mae nyalo mana chopo ka jotelo mawuok e gwenge mag Nyanza otiyo machiegni kod piny owacho mamalo. Mano akwa jothurwa ma leadership ma Nyanza ka mondo gidog chien gi attacks ma unnecessary ma gitimo katimo sa ka sa kuonde liete gi kuonde mamoko mondo ji obed gi hera. Hera ema kelo dongruok kendo hera ema kelo kwe kendo pesa nyalo madhi kuma hera nitie. Sirkal mar Samoei Ruto osebedo gi structure moriere tir mar kelo maendeleo ei Nyanza ka kendo ging'eyo kendo moko giseneno. To ok ni ka kokel kiwacho idwaro gi kikelo gini ichak iloko ni gini rach. Kikelo gini kia wan ok wadwar housing. Kikelo housing no awan kia ang'o taxpayers kia ang'o koro mago gik ma ok kony go piny.